kisiasa en gima onyalo luongo, onyalo go kata simo ne president, to kone president wabed piny wawuo mondo wang'e. To nyiso ni dhi koste dok chien noendo dhi miyo olal mang'eny, nikech dhi lale nikech nyaka owach ni aweyo weche mang'eny masebedo kawacho, aweyo kata gombo na mar bedo ker, aweyo kata pogo MPs mawuok Mount Kenya, kaka nyiso sani koro nitiere MPs mawuok koni, kendo mawuok koni. Makosa mane Rigathi Gachagua otimo ne en kane gidonjo giriwore gi President Ruto, to ne ok odonjo gi chama mare. En ne gidhi ma gidonjo kacha ma gibedo ni koro gin jo UDA duto. Koro odonjo kacha cha to oonge gi mitoka mare monyalo ringo go kochiko go yiero. Omiyo kanyo miyo en matek. Sani ndio onyalo dok chien, lakini dok ne chien ok dhi thiedho tuo manitie, nikech gisechwanyore. Neno koketo sani oketo wabunge gego eko kata jogo maloe yanyo ker, kendo wacho weche maricho kendo weche madongo ewi ker kabisa. Giwacho nyaka ni ker ne ok oyombo, ni kadipo ni gitemo golo Rigathi Gachagua to wabro wacho nyaka ni kare kaka yiero notim. Omiyo gino koro poth ka poth ka koro dhi kuma koro ayo jogore gi la mane wacho cha makoro dok chien. Nwaneno kata mana President William Ruto kane gi yware gi Uhuru Kenyatta. Ne gichopo kama koro gima timore no otimre, nikech ambition be nitie. Ng'ato be neno ni kadok chien tarumo. Koro Rigathi be neno ni kako make ni mae modhi gadhi, nikech otemo somo tielo mane William Ruto goyo. Oneno ka William Ruto be kaka no make to goya kamano modhi kode nyaka tung mobedo ker. Koro mane formula motemo, lakini gimoko ng'eyo ni William Ruto nobede e serikal higni 7 koro kochako mbakano. To kaito otiyo gi formula mane William Ruto wuon emotiyogo, to tiyogo na William Ruto. Omiyo William Ruto ng'eyo kaka nyalo deal kode. Omiyo en mare ni bet katek matin. Onyalo dok chien, thuolo pod nitie, lakini kodok chien to mane embe kako rumo kisiasa. Embe mano koro odhi wacho chani kare koro abeda kaka jalup ker kaka Mudi Awori nobet cha, mibet tibet mos kitieko tidhi dala. Lakini ng'ene sani ong'iyo mbele, ogombo ni mondo en bende oyude gimoro. Mana kaka nawacho ni keti ibedo deputy president, kino keti malo makoro gima wang'i neno next en mana ker kacha. Kaito jo seche ma sirkal ochakore, ker fwenyo ni odich kabisa, kendo odich gi gero piny, ok odich gi siasa. Kabaki ne wacho ni yawa ang'o mi ugo koko gini en mano odiochieng' achiel kende to wach ni orumo. Lakini bwana ni to ni thuolo en onyalo go siasa kako dwaro. Omiyo sani mane gima chandogi, nikech William Ruto temo wacho ni yawa ok ibed piny mondo wati, nikech jo youth Gen Z be okaso wagi koni ni gidwa neno achiel ariyo adek katimore, to gino ok nyal timore ka wago siasa saduto. Omiyo wakawa ne thuolo, wadoga ne chien, wang'iya ne kaka wanyalo konyo Kenya. Rigathi on the other side neno ni kamo ketani ng'ani oseriwore nyaka gi jakom Raila Odinga. Ka ok aparo maler to nyaka timra nade anyalo gora piny. Omiyo en sani advice manyalo miye kamo makono kata gini koro tere dala kata ne duoke chien to maka kanyo emodhigo nyaka tung. Nikech either way kodok chien to gore piny. Dhi mbele edha onyalo gore piny kata onyalo dhi maber. Kamano. En koro wanyalo wacho ni en tu ka bahati nasibu. Kodok chien kodok chien to hinyore, nikech kodok chien to rumo. Jok maluwe ka be koro dhi kone ni nyise kawa miketo ma wakinyo president. Koro idhi wewa kanye. Koro en onge kuma koro nyalo dhi, en odhi mbele. Lakini sani William Ruto aneno ka gini dhi buoga lakini dhi weye ok odhi dhi dala, nikech wadwar as a country sani wadwaro stability, ok wadwar tungni kisiasa kendo, nikech seche migole makoro igole modhi dala nyiso ni koro en lweny nyaka 2027. Kata ka koro ok obedo ker kata ok obedo gimoro to nyalo ka omano kaka koro sigu mondo omiyo neni gino. To bende Rigathi bende kine goli nyaka WhatsApp mar State House nyiso ni nitiere gik misetimo kata isewacho kata nitie kaka itiyo gi weche miwinjo kanyo e yo ma ok kare. Omiyo mane mamiyo neno koro ker kete kano, nikech samoro tiyo gi weche gi kisiasa
otiyogo kata mana weche ma gine ma ging'eyo gik manyocha otimo gi information endi to nyako dog chien mondo ng'i ni antiere kanye awuotho nang'o ogo kwande maber mondo ng'i ane ni to 2027 dhi bedo kode nadi. Kinde mang'eny wasebedo kwaneno ka Rigathi Gachagua temo mar mondo mi odoge masawa mar piny Kenya kendo temo matek mar mondo mi olos ane kinde koda mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Tadiera kinde yiero mar higa mar 2022 nwaneno kaka nobayo dhoge ne mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Ang'o momiyo sani koro temo mar mondo mi obolre odoga e tie Uhuru Kenyatta mondo gilos weche kata bedo ni sani koro liekore ni pok giloso wach mora mora. Nyalo bedo ni mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende nitiere kod influence moro manyalo determine future mar Gachagua e weche gi mag siasa dan. Yes, ananeno ni jatend Kenya ma chon ma Uhuru Kenyatta en kod influence nikech number 1 oja Kenya to mopogre